bura matindo kaka mano mar Young Parliamentarians Association mondo miyo yud teko mare. Bende ni gimoro madwaro report kaka mar NADCO koso en mana ni jotelo matindo miyiero madhi od bura onge kod chuny rowere kata jogi matindo magidhi kata nikech ok gidhi mondo gilose low gino yiergi mana kaka jomatindo mantiere kar kacha jogo moyier mondo lose wi ojende onge gi kacha mantiere od bura e kinde molose sani report kaka NADCO nen gino mane nyaka rit nyaka chop kare koka duond rowere kata konyruok olorne rowere. King'iyo NADCO report no nitiere kuma wuoyo about independence make the political parties kendo gi non interference mag political parties. To king'iyo chama wa mar UDA ibiro yudo ni the largest population ma jomoyier gin vijende. Chembe moko me matindo tindo gi king'iyo constitution gi parliament ibiro yudo ka nitiere vijende mang'eny people of that young age moyier kanyo. Koro gima temo wacho en niya seche ma report ni bedo implemented kendo seche magini come into fruition wadwaro ni the youth involvement mondo bede gini ineno ok ni ati ena gimoro madhi e parliament to ni the senior people am involved nikech kaning'iyo the largest number mar joma ne nie protest mane ni oko kanyo ne gini yudhe gin mane giwacho ni ok wamor gachiel ariyo adek. So it only means ni seche magini bedo implemented to the youth input bende nyaka bed kanyo e implementation nikech there are a lot of bills madhi bedo discussed kata implementation mar office no kendo office go kosebedo set up kaka gibedo set out in NADCO report no ibro neno ni there is that youth face e gigi mane point matemo wacho customer radio ngato na neno ka we about lobbying weche mag lobbying ma brother both sides opposition adani kangi dhi nyime ang'eni weche mag lobbying to brother Wilberforce olero kar kanyo ma bende kowacho kanyo kaka itime od bura titae yo machal nade kata ka pok oruge studio kar kae jatend kweth mano od bura Opio Wandai kod nyawadgi ma hotel ne kweth mathoth e od bura mano ka warango kanyo apodan kuomi Seth Okumu gino minyal malero ne nyakwara Ramogi Jwang jogi noko winjore pek mar ngima kaka idwoke piny e report ni mar NADCO idhi gole kanye nikech wacho ni mae gima inyo jo Kenya inya kama gintiere ka achiel kachiel mae twak ma gintiere godo kendo gidhi nyime mar lose to gana jo Kenya penjre kani katwak chakre to gima kamae bende report man NADCO noko lere yo makare gin mage kato bange machielo mondo mi aler nyalera wiye kanyo mapiyo weche mag duond buche mantiere karka obiro kaluore kod teko mar UDA no yudo kata Kenya Kwanza mano mara nyeo duond buche mamoko kata nywako duond buche mamoko mondo mi orere kodgi report mar NADCO daduoko piny